Gisani koro wayudo weche mag tuke kuma tim mar mine mar Vihiga Queens kawuono nosidho osimbo mar lig mar mine e pacho kae mong'ere kaka FKF Women Premier League. Mae en tok dhi amodhi gi Gospel Ladies achiel kuom achiel e tugo mar lig manogo kawuono. Okombe no nomige gi jakom FKF Nick Mwenda. Kapten mar tim no Maslin Wayodi nonyiso mor mare kowacho ni sani koro gikore dhi chung' ne Kenya e tuke mag Afrika ma ugwe gi madiere mong'ere kaka Sekafa. Kata mano onge mich mar omenda aching' magiyudo. Ninafuraha sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika hapa. Haijakuwa rahisi, lakini kwa bidii wachezaji na management wetu tukamep kwa washindi siku ya leo. Ninafuraha. Kimazoezi hapo maybe management wakielezea, lakini sisi kitu tunajua kama sisi wachezaji ni kutia bidii zaidi, maana pale tunaenda kushindana na champions pia. So